to bende wan kod injili kalo wan gidiko neska yan no keto wala anto kod nyinga anilo wan James Opondo kara japicha na ngene ne ilonga go ndalo mane an tiere na jakodak nago ga picha tingino japicha na ngat mo moher kabisa koro anto gi nyinga en James Opondo japicha tiyo role media kai gik mang'eny to kanyo ma ji nena ga mang'eny en mana pau tuke to kod weche manyien mag tuke an udo yoma ka twenga kunya beach mwalo kocha giluonga ni dadi poli dendi ni dadi dala kocha mit mana ta machigni rudu tote wodo yoma kachel kod anyar ko kitmo abo chako mana kodu machuok waywago manen ker maradek maneno mar piny ma Kenya kaindi moluor Mwai Kibaki wabo chako mana giber kata mana mit ma benini woni paro godo mano mane ker maradek mar piny ma Kenya Mwai Kibaki achako kod nyar ko kitmo gibede nin kamibete nite gimoro ma ini won kiparo tinyiero kata kairo koro wan wayuak kaka jo Kenya lakini gimoro kipare wi ker ma piny ma Kenya maradek niendi to nyaki buonje matin abuonje ingeni lin kodwa paro mago mabende wanyalo miyo wanyiere to aparo ni seche mwachako chenro pok na wacho ni wagoyo mosa ne familia mar mosenindo jatend piny machon Mwai Kibaki kachiel kod jo Kenya duto te nikech wayudo kuyo waduto wate nikech ne jatendwa mabende ne ber kendo notayo e yo makare tingeni kaka ne wawacho ni nitire wanyalo wacho ni nitiere ber to be nitiere rach koro gimoro ma wacho ni nyalo bedo no mora hinya mana kaka ji mang'eny osewacho ayany ng'eny kanyo to ken ayany moro ma be nyalo kawo ni en gimoro ma serious ineno ni samoro be kako wacho ni mar CME nikech nitie moro ma ng'ato nyalo yanyi AG mar CME to in samoro ikawo marach lakini o CME onyisi ni ka in ng'ama kama to kin ng'ama akeni nitie weche go ang'o wanyalo yudo thuolo mar wacho gi sani wana gomba kaka ne janeno moro se wacho kanyo ni bure kabisa ingeni mano ok samoro omanisha kata wacho ni in ng'ama bure moro mar eyo marach en mondo ing'iri tayany moro mar nyisi ni roda doge chien ing'iye ni kako nyisa ni nitie gimoro mok ni kare okonyisa moro mono iyo wang tingeni ok nohero en ng'ama serious gi tich emomiyo ne chopo point makoro wacho ne ng'ato kato yanyo ng'ato mondo ing'eni kamichopeno okin serious gi tich koro bed serious gi tich koro ayany kanyo ne en puonj mang'eny to mano kene kuma ji nitiere to miyo ji nyiero mang'eny ahinya ineno ko wacho kamanyo to ji nyiero to be ji okawe ma serious tidok chien tiwacho na dir kane jatend piny owacho kama ok no wacho ni mano ne rach ne mondo puonjwago ni oken gima ber ting'eni kaka dhano samoro kaka nyisi adier sani to nyarochiri nyalo kawo malit ma roda yanya amake dhod chunya to ken gima ma serious ahinya en mondo opuonjwa aparo ni awach mar mafani kanyo no kende koso adembel wabo chako mana gima fani no kodwa duogo kora adhi amos nikech aparo ni samoro wi oponga nya donge kora adwa na wach gite en mana wach koro wawewa gi kanyo makoro ayany kanyo wamiye mondo embo wache mare James Opondo keni ni woni nyalo paro ang'o bende no mori ahinya kabibete no endo emani wano gi podwa ywak ndi lakini in kumibete eto nyakibonje matin Kibaki en ng'ano ponya paro gik mang'eny sana kanyalo paro ndalo mano wadongo neno donje telo ka wana class auchiel kae mano koro jok moko chako kwano na ka wana class auchiel kae 2002 donge makoro nak donje telo mababa ni bat Kibaki kaja to koro gi kawo telo donge ngima ne anyalo wacho ni ngima ne ok tek nanyalo wuotho kamoro ta kwany siling mo 20 adhi amany go buk amany go pensil adhi go skul ngima ok ne tek chiemo ne nyalo yudre gima chielo bende manyalo wacho en mana mar
primary education, free primary education mano miwa. Nikech ndalono ni yudo ka jok moko ne nigi pek mar manyo school fees. Ting'eni ka no omiyo ji thuolo mar dhi school. Wan okwero ga school no ko chuno ni kaka saburo ne ntiere ga maths double lesson. Koro chuno ni ananya dhi nikech ngina na donge tie nam. Kora koni ata dhi amany na mona many pesa kuza adonje double lesson full kuza adonje double lesson mar maths ni. Koro ne ngima ne ok tek alafu bende no miwa thuolo mar dhi school. Mar ariyo bende anya wacho ni kanyalo ng'iyo ngima ne to gi familia mara nyalo wacho ni bed gi dhako bende ma vie text chimo ko nyalo ibiro bire ng'ato mama nyaka mane ng'ato mama be gele walo wono tada otada nyaka bed gi dhako mama otada manyalo ka gik moko bedo marach to obiro kacha to wacho ni ba gini kama ok en ka kuparono. Koro mano be gima na ng'iyo kana dongo to koni an be chieng' mona chiel amanye dhako mama otada manyalo chung' koda ma koponi wecho gi matek to nyalo mako bada ngisa ni wodo yoma baba gino wabro ringo kode maber ka kwere ng'eny to seluongo press conference James ler ka pamba ler ma gimo wacho na pogo achiel ke mano Stella kata ka nyalo ng'ado James Martin iparo ni kaka sani ni chuo mang'eny wacho ni ogero kata mona wach kamano kata dhako ma wiye tek kabisa nikech samang ne roda dhi wacho kacha ni jaoda ni en mara kenda James iye gi mano ingeni ya ingeni koro ginene koro chopo kama koro edhe kete ayanga ni koro kiwacho ni mara kenda koro ingeni en gima ber nikech gimoro be afwenyo ni wanja ma yowuoyi ken moga nyalo attest to this. Ngama yowuoyi kisenyiso nyako ni I am married. Seche koro ka gieri ma anakena ngama timre. Koro mimi wacho ni nyaka bed gi dhako motada makoro kochopo kama koro ne tek ne kamoro ne kier moro nitiere te ja public figure kaka wan gi. To chunga to koni omera. Dakadi. Achiel. Dongatie. Ane mamata. Ruru kama namora. Wacho ni kikwa yuagi. Ndoroweri ok yuaga hinya. Wangeni wan gi lit. Adwa ni koro wago e touch weche mani bolo. Mane mosedindo Mwai Kibaki ne tiyogo. Aneno ka nitie janeno moro kaindi. Iluongo ni Maxwell Oyuga. Abro tiyo gi mare ni. Eti unataka serikali kusaidie. Wewe umesaidia serikali na nini? Anyalo par before you fully beneno wuoyo no wacho ni no dhiga ir Mwai Kibaki ni mondo miye pesa moro kanyo dhi otimgo campaign. To Mwai Kibaki penje ni to hii campaign unaenda kufanya dong idhi manyo mana tich mabro konyi gi familia ni. Bas ti man pesa mi timo campaign unatema ngoa. Koro beno en gik moko kaka rada na wacho ni no wuoyo negi na yenje mane puonjo ji bende. Kaka ntiere kanisa moro bende mane wane kode gi Edwin Okoth ma reporter marwa mar business. Kacha bende no kelo waga kanyakla. Koro kanisa wana to kiku peni amina. Amina kaka dikones no se koro bende no wacho gani pombe ni mbaya na usikunywe pombe sana kwa sababu kuna maisha yako. Koro jomath bende ne gik mo ne ng'at moro mane gi humor. Koro kaka nogolo gi bende nogolo gi yo moro mamit. Okawacho ni mane kanisa mana an ja dwen. Kar kanisa kajo anyalo paro ni kar kanisa gi jemo kajo. Okapani en mara haleluya. En mara mina tu. En mara mina. Ana ja seventh day Okay. Ino kar kanisa kanyo be kaki wacho ni no nyalo nyiso jogo mabende madam ni ok ber mondi madhe ahinya to nitie kaka samoro ko wacho gimoro kanyo inyalo neno no wache marach mana kaka nase wacho to puonjo ji nitie kamoro be mano nyiso jopuonj mondo kata ka gimetho to giduoka piny matin kata kigimeth kabisa nikech koro gibedo example marach ne nyithindo samoro japuonj kuom hawi marach no madho to dhi e class to koro samoro kotimre maber koro ingeni notemo puonjo kata jopuonj ni kata kimadho samang ni dhi e tich kacha tinyalo koso mo kimadhe mondo nyithindo ka kikne
a bad example kuomi. Kora paro ni gik moko duto te mabende jatend piny machon ne timo. Ne mondo nopuonjwa, opuonje ineno ka jotelo mang'eny wacho ni ne ginyalo dhire mondo gikwae advice olos kodgi onyisgi ni onegi luka to mano ne gima kare. To aparo ni ka wuok matin gi gima ne Stella wacho, nitie kamoro bende mane mosenindo Mwai Kibaki ne wacho ne jonyuol kata jonyuol ji duto te joma mine joma nyiri ni kaber to nego wakom nyuol kanyo no kawira nikech anti kaka no wacho to wacho ni okni gokinyi saa uchiel yani kila siku unataka kuzaa okapari no wacho gino e yo marach nen mondo puonjwa godo ni mondo wanyalo kome kochopo kamonegi kome kamonego ikete full stop tiketo kamoko negi kete full stop bibi adhia mbele en mana ni ipanga uzazi kore momiyo e gik moko duto te no puonjowa kata doko ni samoro ne jomoko neno marach to koro anyway wawa dikanyo nikech awaneno kaka wadhi ni ang no chak wacho moko aparo ni wendo mana wabiro okani ang no wach mamoko en wach maber ahinya nyarko kitmo kaschiel koda japicha adwa ni wateme lieke wi ochumi mar piny ma Kenya kaendi yudo ni sani ndio ochumi odok chien ahinya mandalo mane ker Mwai Kibaki ne nitie telo beto ochumi no krata ahinya dahero mar mono mi uler ne nyikwaro Mogajwang ni gin gigo mag memende ker mar adek ma piny mar Kenya kaendi Mwai Kibaki notimo mar mono mi make sure ni ochumi ni endi mar piny ma Kenya at least ne nitie kamoro maonge ni state duto te nwasik wakwayo kony kwa kuom pinje mamoko goeko gin gigo ma memende notimo mar mono mi make sure ni ochumi mar piny ma Kenya kaendi bet nitie kamoro mabet berber erokamano ahinya aparo ni mana kaka ne podo wacho ni ji mang'eny osewacho kata weche mag wang'apaya roads nikech mano e achiel kuom gik mabende ka bere e pacho kae kata ka bere any other kisungu dhi bedo na mang'eny aparo ni wiya wil matin to wiya kik wil aparo ni kata nyoro na wacho dholuo kisungu kik bed mang'eny idwa paro ni ne citizen kidogo mano ken achaka bo mkoro kora nyalo chako dhum na wacho ni aparo ni e pacho kai gimora mora nitiere gik manyaka waket mbele mondo uchumi obed makare tachiel kuom gien kata wanga pini mag piny wakai ibo yudo ka ng'eny wawaji ahinya ni akeni wanga paya mane mok ber manyiso ni kata kwa dhi wuoth to gik moko ok ni makare samoro wadwa tero kata mwandu mabende wanyiewo awachi ni idwa golo gi Nairobi ka ida tero gi Kisumu idwa dhi kamoro to ka wanga paya ok ber bumi pek mang'eny ahinya e wuotho koro kanyo to aparo ni jatend piny Kenya machon moluor mosenindo Mwai Kibaki notimo maber ahinya nikech noneno ni wanga piny mantiere pacho kai nyaka ne bed makare nyaka ne gergi ka bende Thika super highway mabende nyalo parega ahinya no kelo kanyo mondo gik moko ne bed makare to king'iyo SGR kacha magi projects mabende no chako mondo chumi obed makare aparo ni mage manyalo wacho gi e kinde ni japicha an gi pacha anyalo ng'iyo igni 24 mag Moi kendo ega mar 2002 Moi otieko ka wadonje era mar Kibaki Kibaki no yudo ka uchumi ne rach to tayo Kenya igna beach mokalo igna beach kochakre ega mar 2002 nyaka ega mar 2007 kamane aparo ni an gi pacha ne okotimre maber ne en winjruok mane giketo kod enak mane giketo kod Raila gi Saitoti Giri en ni nonego beno tiyo igna beach to weyo ne ng'at machielo tungni odhi obedo mang'eny ma wabedo gi 2007 post election violence gik moko bedo mang'eny wabedo gi nusu mkate mara pod ywaruok nitiere mara ni nusu mkeka mara kiana ng'oa kwa tieko ni to wach mag katiba bodonje gik mo koro tungni mang'eny gi nomiyo jok moko nitiere ka ma face gi pok wang'ega malong'o ilong'o ni cartels nodhi odonjo e sirikal moketho gik moko kabisa makata uchumi corruption odonjo mang'eny pesa lal nikech wan kaka piny mar Kenya ne wanyalo gerore wan wawegi makoro chopo kama koro inyalo ng'iyo ni kata na ka out of 10 billion 2 billion lale corruption dio fuke mag ji ariya beka kora neno ni kae mane
gik moko dhi ne Kibaki marach. Yuarok mane gi yuarego ma an gi pacha dobed ni wabedo kod thuolo maber mar transition kind Kibaki gi ng'ama ne dhi kawo telo. Aparo ni Kenya sani de wan mabor kabisa. Makata yuak ma ji sani yuago mar uchumi rach, kiani nderni gero gi pesa mol, kiana ng'oma timre. Gik moko dobedo mopogre. Mano gi pacha. To gik moko bi wacho ne ng'ato ka ng'ato bedo gi berne to kod rachne. Koro an ni no weyo thuolo moro kanyo mar mondo mi ji odonje sirikal mondo cham pes sirikal. But gik moko be nikech kata banyalo paro no yawo thuolo ne gik moko mang'eny mondo timre kaka ng'ato nosewacho mag apiko mondo bi ji oyud thuolo mag tije. Wanonya paro ndalo mane an e primary kanyo jok manohero anyalo wacho ni sero nikech nyaka ni sero udonge. Koro sero kano bedo ko matek kabisa nikech chuno ni nyaka ndik barua handwriting ni berach. Mondo ndik barua no wuoge school moro ka moro kaka na somo Njora primary school mano South Nyanza. Mondo mi barupi wuoge Njora primary mondo dhi adhi kara na Kisumo ka ondalo. Nyaka yod ng'at moro makene dang na ka tek to ki sere gweng to indiko ne konga. Indiko kata chaka makinyo rade kata kunyalo rado chieng' chiro mondo mosru. Ndalo mar Kibaki waneno ka wach mar simo ni odonjo ng'we yamo. Makoro inyalo go simo tipenja to ne to jaberi nade kawuono ka ng'wade. Mago gik mabeyo bende moneno ka notimre nikech ngeni sero ne en gimoro mamuhimu. To nobedo matek ndalo moicha. Koro Kibaki kodonjo ni to simo donjo to kina ng'o internet bo donjo kanyo makoro inyalo gine ne donje Facebook ni kawuono ni Facebook inyalo so gi ng'ato kanyo. Koro odhi obedo maber. Social media bende ogerore na internet bo donjo. Sani neno ka okinyal dak maonge internet. Masani bende in kata gi thuolo mar yanyo Uhuru Kenyatta nikech in gi demokrasia machalo kamano. Mochuna kata Uhuru Kenyatta makoro wuok e social media. Ndalo mag Kibaki moicha to ok ne nyal. Koro gik mang'eny bende wanya wacho notimre maber. To gik moko matin bende otimre ma nokodhi makare. Dong mano gi pacha. Adwa ni mondo watika nena ma korwa koni wachikre ir kolo to kapok wachikore. Apoda duogo mana iri James Opondo. Kasomo pach jandiko kaini gi janeno. Adwa duoki e 2007. Mirongo Lucy wacho ni en gimo paro en 207. Mae Christmas kende mapoko shereke ne oko shereke. Kora adwa ni aduoki e gik manotimore mana mamit manotimore 207 ka. Winjo kaka Lucy wacho ni en noko sherekea Christmas. Ne ok nyal sherekea. To an bende nyalo paro gimoro ne nitiere ni bamba. Ji nitiere kaka no kao credit mineno ni. No kete to kane mor ni ko. Okangene ng'ombe nyalo pare musimu mar 207 ni mamit manotimore me nyalo paro kaka Lucy wacho ni gwedo no ko cham. Ne ok chamre. Picha moro ma ji wuok dhigo ga pichni cha mar Christmas no kogore nikech ne ok en environment mamit mani nyalo go e picha. Credit kani dwa wuo gi jaera ni hise yudo credit no kaw gi kuonde mopogore opogore. Kambi mar credit no si boloro gi kach in gi simu giminya timo gi simu koro onge. Akeni inoponde nya parango e 207 kambi. An 207 gima nyalo paro ni adhi anindo gotieno ka baba ni mbele. Jakoma nange kachiew kinyne to baba osechamo gini. Sa chielo tieno. Adhi anindo ya nikech no yudo ka ndalo no napuro ga ngeni puro waero ga dala. Sana gimomiyo waero ga pure ni kitieko puoth ng'ato nikech ngeni dala en familia maduong'. Koro kwachako wawach ni miyo maduong' donge. Kwachako kari watieko kari to chieng' mogik makoro wadhi loko puro watero kwere kamoro to nyaka wacham gweno. Koro no ne en chieng' mogik man wapuro to nwachamo gweno. Koro adhi anino en TV nikech ngeni ndalo no be TV ne en achiel. TV ne nie odwa. Mano great wall ma gine de duong' cha. Okanya wacho masienda ne akina atigi maiwe bor cha. Koro ngeni TV ne nie dalawa. TV ne nie dalawa. Kuna wacho ni wanyalo ne watemo. Koro ji obiro neno TV an koro ji oseneno TV koro koni mama anu adhi e Simba Lion adhi atima ng'o adhi yue babo osechao kaw gini. Kachiogo kinyi yawa Mwai Kibaki ni mbele. Koro ne en gima nobedo matek makata nam manadhi napango nonego be nadhi nam the following day ok na dhi nam.
makata jok manene go bene ndiko na oninde en pesa moro ma ng'at moko dhi na nyoro indiko na cha 50 kata oninde nok na dhi akaw ne en wach malich ahinya 2007 and then again birthday na en ga 31st 31st of December come on ni winjo malet na winjo malet ne oke dongo chegro no konyuoni so chal ka gima akeni pod winjo malet ndika ka wacho malet na winjo malet ochwado lewe malet no saidi winjo malet to pod ngima dhi mbele nikech Nyasaye mano miwa ngima kendo ng'eyo gima notimore to gik moko iweyo nikech ing'eni pod safari pod bor wuoth pod bor wuoth ochomo dhogo osieko wuoth pod bor koro en alam nikech ing'eni johera mag ing'eni siasa en gima mamit emomiyo wacho ni siasa gikete chunyi nyatho onge sigu mangile onge sigu ng'at manogore gi jakom 2017 gi 2013 ema sani gikwakre go makoro tamingana no gichapa go sherehe ema koro sherehe ma ng'at mano koro gin dynamics moko ma gotieno ka ng'ato se yanyo wadgi siasa to bro gocho ni baba ka una yanyi en koro wan kaka Uganda okone bino waketo osigu moko manono ni kiani ng'ane ka jauda to kale ng'ane ja Jubilee ng'ane ja kiani ja ODM kena ngokunyal modrupi modrupi nikech ngima Nyasaye machiwo ko kit mo iparango ina mana mapio mondo wadhi wamodhi pimate akekata nago kur ok nago kur unajua nago wabenya ok nago kura nikech pok na chopo ne poditin ok ni pod natin to bokatin ahinya 2007 jemo na ko dongin mana ni aram ki buto ke aram market kumadier ok nago kura nikech pod naonge kipande ne pod ine school ne pod antie school mano kumadier ikaw kipande late ok late aka konone ga kawe koro kikigo kwandika aombi kikigo kwandika koro aparo ambe nantie dala aparo kana wantie dala mana kaka James wacho koro TV okete bathodwa kacha koro ok kaka James wacho ok nen gimo malich ahinya but somehow ne lich koro oket TV bathod kacha koro wantie kanyo gi kata joma nitie machiegni anyuola tingeni aparo ni okno akena na wach no nade nikech mana kaka James wacho en ni kaka udhi nindo to gokinyi koromo to tingena mbululu binge gimino na mbululu idhi chuma ng'e we kata ni bi chuma yani gokinyi iludni yani en maro kinyi no maro makoro uneno ni kwani gigino wanindo kachal ne in gigeno ni ng'ane osedhi to koro de obedo iri tuma nani odhi yale ayanga binge ambululu ma in kidhi e choka kacha tidwa ni daga kacha nikech okidwa kata winjo weche moko okidwa ni ibeda kacha mondi tie gima timino kiwuoko kendo mati ichaki winjo ka ji wacho ichaki dok yani en ambululu mokru yango kitmoge karo ambululu no ng'ade bana ge kanya nendo kijoni time onengo modh pi matin kolo an japicha mora kawacho ni Kibaki nokonye yudo ng'etne kano kelo sim manokonye yudo ng'etne kata kamano ni kora monge jwang wadhi yeyo matin kwa duogo welo pod nitie studio kae kwa paro Kibaki Mwai Kibaki kerno mosenindo kikidhi mabor when